Daktari James Nyikal, isebedo e od bura, isetiyo e migawo ni mano mar thieth, iserango thieth e yo mopogore opogore. Tarik 26 dwe mar 9, in kaachiel koda ka jokanyo kata stakeholders mamoko e sekta ni mar thieth ne wuogo kendo ne upenjo mano kotenore kod nyalo mar sirkal ma pacho ka sani mar keto tim wechegi mag thieth mogonyore ne jopiny. Bende ni gimoro manyalore, lek manentiere ka ne ochak sigana ni nyaka sani bende osechopo e yo makare. Ng'iyane sirkende gi duto adek makoro mano machakara kata mar Moi, kinde Mwai Kibaki ero donjo, Uhuru Kenyatta donjo, sani mane sirkal mar Ruto ochalo nade e kindegi, bende gin gi nyalo mar keto tim wechegi mag UHC? UHC waluonge ka ni thieth mogonyore. To kiwacho king'iyo universal health cover, tiende ni thieth ma ji duto nyalo yudo, ma ng'ato man tuo nyalo yudo thieth. Iluonge ni mogonyore nikech nengone onego bed mayot, ma onge ng'ama dok ni ok othiedhe nikech no onge pesa. Timo mano kapo ni chudo sami thiedhi tek, nikech tuo samoro biro ka kichani onge pesa. Miyo ji osetemo chano yo mane ma ji diyudgo thieth ma kata sami onge pesa no tidhi tithiedhi. Emomiyo ne ji osechako higni machon. Ng'ama nochako gini ne en higni machon e piny mar Germany, kata ji pok odhi e lweny mokwongo, mane ji ong'e ni onego yude okumba moro ma ng'ama tuo nya yudogo thieth. Piny osewuotho kode ka koro ni biro machiegni higa 1978 1978 kana owach ni health for all by the year 2000. Ok notimore nikech ji wacha ni ji duto biro yudo thieth, to ok ji bed piny makete ni to ibiro thiedhe nadi. Jomoko chon nitie jok madwaro ni sirkal golo pesa mar osuru titere osiptande tithiedhogo ji, kori dhi adhiya tithiedhi nono kaka timre e piny mar Uingereza. Jomoko neno ni wachok pesa mar okumba mar thieth tikete mar sirkal, koro pesa ne machulo ji to ai koro iyudo thieth. Kachopo higa kachopo higa 2000 kae ne jo Afrika wacho ni koro gidwaro ni ji duto yud thieth. Mano oket gimoro na Abuja Declaration, mano koro ndalo Moi, ma koro ji wacho ni 15 kuom 100 mar pesa migolo mitiyogo e sirkal ibiketi thieth mondo pesa no orom thiedho ji. Mano bende nodhi kamano ok ochopo. Kachopo ndalo Kibaki to ne waparo oyudo ka koro ane sirkal kaka director of medical services, mane wakelo paro ni gima ber yudo pesa ma sirkal golo midhi thiedhgo ji marom duto te biro tek. Miyo ne waparo ni waketo okumba mar thieth ma ji duto chulo, joma tiyo koda joma ok ti, ji duto chulo. Kosechul pesa no mochoke to koro ithiedhogo ji. Mano luwore gi kaka gima niluongo ni NHIF. NHIF chon niluongo ni National Hospital Insurance Fund, mano to chak 68 to ne en gima chulo mana hospital kende, to ne ochulo mana kitanda. So nwaneno ni gino koro nego yare mondo bed ni onyalo chulo gik moko duto. Mano ter gino e od bura ma jobura nokadhe. To President Kibaki ne odage nikech nopenjo ni nitie joma nyalo chulo, to jogo maonge mok nyal chudo, ng'ama chudo ne dwarore ni sirkal mondo chudnegi. To kanogo kwano to nonwang' ni pesa no ng'eny ma sirkal dong' ok nyal, ma wacho no nonindo moko tiyo. Higa no koro kachopo higa 2004 kama, bang' ka gino osetho, to ne watere e bura maduong' mar piny mangima mar thieth, World Health Organization. Ema ne wadhi wapimo kaka ne wan jo Kenya ne waparo ni kuti gi wach mar okumba ma ji tuonigo to ji duto nya yudo thieth. Mane jo World Health Organization okadhe
to jomoko ne wacho ni ok duchung ji duto go kumba molo ja Amerika kod jo Uingereza. Ka nitie joma nyalo golo pesa ma sirkal to chulo to thiedho ji te, mano bende bera. Ka nitie joma onyiewo kumba ma margi ma giwegi mag ohala bende bera. Ka nitie okumba mar sirkal mwaluongo social health insurance ni bende bera. Koro ne gikoni kik waket achiel, wakaw ni tek ni ji duto nyalo yudo thieth, universal health cover. Koro loke ni ji duto nyalo yudo ang'o? Thieth. Koro waluonge sani ni thieth mogonyore. Mano kadhe e higano 2004 mochake, 2005 World Health ochake, mo oket resolution 58.33 mar piny mangima. Koro kwa duogo Kenya kae, to kwa chake pinje moko no kawe kata Thailand gini, Japan to nosechako timega mos chon to ni pok obet mar piny ngima. Germany bene timega, Israeli bene timega mos to koro mobet mar piny mangima no to kanye mochakre. Koro kwa biro ka to ka ok otiyo maber. Koro ne gima ndalo Kibaki no wacho ni gini kitime to nyaka wakwed no osiptande mag sirkal ber, nikech osiptande mag sirkal ema thieth dong bedi maber. Wagero osiptande, waket thieth e osiptande, wandik jotich. Wachak thieth gi piny e kor gweng' mondo wageng' tuoche kendo wanyis ji kaka dak e yo makoro ok inyal yudo tuoche, miluongo ni health promotion. Koro mane manotim, mahiga no nochiw pesa mang'eny, mane wagero dispensaries mang'eny, wagero health centers mang'eny, yath ne nitiere, nwandiko ji mang'eny e ndalo Kibaki. Tok ne wadhi kaka wadhini. Mathieth nopogore matin ndalo Kibaki. Ndalo ne mwalose KEMSA, miluongo ni Kenya Medical Supplies Agency, chon ne Kenya Medical Stores. Koro moko ni KEMSA mondo bedie mondo chaki. NHIF be koro waloki mondo bedo kumba moriwo ji te. Ka koro chopo ndalo uhuru, ndalo uhuru kokawe kuome Kibaki, to ema nokoni en koro dwa time, mano lande, mano dhi kaka koro nika wuono koso kiny ma koro idhi lande ma president idhi lande maler, mana kaka mane kaka notim, to mano notim Kisumu, ema nochake pilot mane ni Kisumu, Machakos, Isiolo kod Nyeri. To gimomiyo kaka nene ne ok ochopo kare kaka ne wadware, nochake kuonde 4 gi kende mani temogo konyalo tiyo. No tiyo matin, to gimaduong' madwarore e gini momiyo ka ok otim to biro chendo, kata sani kok watimo maber to nyalo chendo, en ni thieth mokwongo nyaka kamithiedhi ji bede. Ka en dispensary, ka en health center, ndalo ne manwaloko gi ni level 2, level 3, level 4. Chiwa nyalo wacho gimomiyo nwaloko mago. Koro ka en dispensary masani en level 2 kata health center ma level 3, nyaka ot mithiedho ji bedie, gik mipimo gi ji bedie, yath nyaka bedie, joma thiedho ji nyaka bedie, mane ka wang'e yud thieth. Mano e kama kata kawuono gino biro chende. Ok inyal lando ni wabiro yudo thieth mogonyore to kuonde mithiedhe ji, ot mithiedhe ji, gik mipimogo ji, yath mimiyo ji, joma thiedho ji, mage manyaka kuong ket piny. Koro mane watimo, mane wawacho mari mabende nyocho dandi mar community health workers ni community health promoters, Nyamrerwa gi. Nyamrerwa no wachako ndalogo. Nyamrerwa en tiende ni geng'o tuo e kor gweng', thiedho tuo chon ka nengone pok obet mabor. Mane gima Nyamrerwa, igeng'o tuo, inyiso ka ji dak maber mondo ji kik bi osiptal ka tuo ahinya, kendo matin ti thiedho gi kanyo mondo nengo thieth odok piny. Koro buche mane chike mane ilokogi mar social health insurance en ni koro ichoko pesa mokumba mar thieth cha, ichoke maduong' nikech gik midwa tim gi duto wang' gi ni dwar pesa. En ang'o momiyo gigi duto bende timore